Okelo kaka pile na Oboke adek kaendi mabrumi ma Oboke mantiere kaendi ma Daily Nation wach maduong' mantie ni inside the ala killing fields mane wach mantiere kanyo endo ang' matimore nek madhi nyime e aora ma Yala kaendi jo Nation otimo mano endo ma en nonro matut ka giwacho ni a Nation investigation reveals a comfortable truth about the identities of dozens of young men killed and dumped in a river in Siaya, including their shared criminal pasts, and how the common thread of death by strangulation points to a ruthless execution squad. Could this journey into the underworld reveal their killers? Mane wach mantiere kanyo to be jomakoro ni nego ka ideyo be nyalo yodgi kane gitimo nonro DNA osegolo mano endo ma bende en nying ji adi kama indi. The identities of 7 bodies have already been confirmed. They are George Abongo, Eric Omeno, Margaret Atieno, Titus Lusita, Philip Chepkwony, Peter Mutuku, and Erastus Ndirango. Almost all the victims of these brutal deaths could have had a criminal past, which raises the question about who would have wanted these dozens of young but deviant men one woman dead. Mano e wach mantiere kanyo. Jogi ng'eny gin joma gin gitimbe mag maundu to ng'ano monego gi kata bed ni gin gitimbe mag maundu. Mano e wach mibro som Daily Nation kaendi kawuono sama bende koro ang'iyo kaendi ni succession politics with ODM and Jubilee being the leading parties in Azimio coalition. It almost forgone that the ruling party will produce Odinga's running mate in August elections. Mano e wach mantiere kaendi koro wachensa moro Peter Munya kata Peter Kenneth achiel kuom ginyalo bedo ni en deputy mar Raila ka dhi nyime. Ka wadhi wach machielo mantiere odiochieng' makawoni bende odiochieng' maduong' ahinya ne jopuonjre te matimo KCPE pacho kaendi. Jopuonjre madero 1.2 chako manendo ma gin penj mag kawuono gokinyi saa 2 sani endi magisechake ma wan wanyisogi ni we wish them all the best and happy maber ahinya e mago magidhi timo kaka penj magito moloyo watimo erokamano ne jopuonj bende mabende biro bedo kodgi gimosebedo kodgi gini 8 goeko kuom tich manendo mani kare. Ka wadhi nyime kaendi Ruto allies lash out Uhuru for supporting Raila. Maendi en koro jogo mose Ruto wacho ni koro Uhuru timo gima rach ahinya kuom chung kod Raila. Mano e wach mantiere. Ka wadhi nyime kaendi en weche mag counties gin mana koro gintiere kaendi. Koro ntiere Oboke ni malang' mar higher education magi bende inyalo ng'iyo achiel kachiel. Ka wadhi nyime daher mar ng'iyo gik matimore e weche tuke kaendi maendi en Magical Kenya kambe ja China ne oloyo tuke mag Magical Kenya. Ne wach maber ahinya koro ne omiye manendo mane en mich mare gi migosi Uhuru Kenyatta. Ka ang'iyo KCP kicks off as insecurity talks candidates in Baringo and Isiolo. Mane wach mantiere Oboke ni oting'o wach mar KCP kawuono mang'eny ahinya. Kawuono ni ndiye ne odiochieng' maduong', kiny en International Women's Day, omiyo kiny wabiro bedo kwa bago ne jogo eko mamine gino endo malong'o mabende gisetimo. The Star wach man kaendi puzzle of 650 million wired to girlfriends. Mae wach mantiere nitie omenda ma ichiwo ne girlfriends sani 650 million en pesa mang'eny ahinya. A Belgium crypto dealer lavishes Kenyan girlfriends and relatives with millions. Nitie jago moro majan Belgium to en gi pesa mang'eny to miyo mna joma nyiri ma girlfriends gigi. Sani osechiwo madirom 650 million. Sani ndi koro omak pesa go. Joma miyo magi kecho kong'ere to gin pesa di machal nadi. Ng'iya ne maber ing'eni to enang'o matimore kod wach ni endi to Oboke ni mar 4 kod 5 en Oboke mantiere kaendi achiel kachiel. Uhuru Kenyatta kod bana ka bende wish candidates a success kaendi. Kalonzo Gideon hold lengthy talks with President Museveni. Museveni is seen as gravitating towards Ruto in August polls. Mane wach mantiere Museveni ne oromo kod Kalonzo gi Gideon Moi. Mano e wach mantiere kanyo ma ogenyo telo go eko mag oka. Ka wadhi nyime pa josomo gi jondiko ni kanyo endo ano kaendi President Putin junkie madman mane penjo mantiere kaendi ne wacho ni kaendi ni to nobody is going to suggest that Ukraine surrender. He hasn't explicitly threatened
to use. He hasn't explicitly threatened to use nuclear weapons, just making a reference to them that imply subject is on his mind. Mane wachimentiere wachima Putin mingi okanyo. Obina officially joins Kamene Goro on Kiss FM. Sanikoro Obina makoro kao mobekoro kao karjalas makoro brodonjo kanyo. And the comedian and content creator Oga Obina has officially joined Kiss FM family. He will be working alongside Kamene Goro every weekday morning 6 a.m. to 10. Speaking to what is, Obina said he is ecstatic as one of his dreams has come true. Mane wachimantire kanyo Obina more Diamond wachoka endini. Diamond has announced his EP is coming out on Friday. Mane wachimasa niko Diamond wacho niki EP manyen kanyo endo mabende bro biro cheng ticha bichi mar jumani magi bichi mantiere mag tuke giki matanga medo onge. Manchester makoro nyose rodh kore roth mukisumo rodh Manchester kanyendo 4-1 gi Manchester City. Awacho ne jo Manchester United ni the only thing onyaka Manchester koro team. Manchester nyaka manya master plan mar 5 years mar revival. Giye ni the next 5 years gangi bro team football calendar kama lija hinya onge gi maintain Premier League but gi chak rebuilding 5-year plan. Karom 2017 Manchester United bro gi glory manenti ga godo chon but gikmeno sani kore temo timgi emna loko jakwath rombero gina rombe ka loko jakwath rombero gina rombe modhe kwayo ka koro onge gima etimo jokwath nyalo bedo jakwath maber rombero gina rombe ka. Koro gima Manchester nyaka tim sani ni kanya ng'iyo mpira no endo maber. Manchester onge gi class against Manchester City. Manchester onge gi teamwork. Manchester nigi good players ma ok team what they supposed to do. Manchester onge gi mentality mar winning sama gichako wechigi mag tugo. Aloso kaka ja Liverpool lakini negi goya piny ado mondo mege makor Manchester City mondo chop kuom City. Tama Manchester magoro korodhu kore Manchester yok muna bull. What Manchester kati yuko ndi the standard tight contest reverses roles for Raila Ruto sani ndi koro Raila ne wachoga ine beach manokadho emakosa ni ko Ruto wacho sani ndi ine beach masani koro ke Raila nitiere opposition no yuak ga nyaka ne wazonga sani ko Ruto makoro yuak wachoka ndi ni who's protesting now. When ODM leader was in opposition, he complained about rigging while Ruto defended the results. Now the shoe is on the other foot. The Ruto of today sounds like Raila of yesterday. Changed roles, magiwe chimantire kanya. Kama the nyime. Political parties registrar clean up removes voters' names from the list. The exercise seeks to weed out double and illegal registrations. Mano ewachmanti. Ruto Raila switched political roles, reveals shifting alliances. Magite ginigi kwanza nikoro nitire kanyo inyalo somo. Did Ruto visit White House? Ababu says yes. Babu na mbu wachini Ruto not the State House, not the White House. Maendi ena wachima wabro we kamano ngama wacha diere kudinge nikech gini te koni no dhe kon noko dhe weche nyugo kumangenya mag Joe Biden koni gi kocha magi gini gik mangenya hinya kadhi nyime mani koro pajesomo gi jondiko ngeny kanyo koro ntiere maendi mar health tai koro kod counties mano ko baka en mande wichok ngeny ahinya mano kanitiere kaendi mani koro Kipchoge dhimna nyime gi loyo gimoro amora. Who will stop Kipchoge? Kipchoge ni ndi nganyalo tieke onge. Kenya's Eliud Kipchoge crosses the finish line to win men's category of the Tokyo Marathon in Tokyo, Japan yesterday morning. Mane wachimantire Bridget Kosgei bende nyoloyo engweje mag Tokyo. Mano en wach maber. Poor Man United just need to pull up their socks. En kaendi no Rashford temo pull up socks mare to onge pull up gi ma yiech mok nyalo pull up.
mano e gima nitiere kanyo endo gi Manchester United. Thomas Tuchel criticized Chelsea supporters who sang on Abramovich's name during the minutes pause for Ukraine before that one win at Tough More. Magi weche magadhula nyalo yudo gi kanyenda achiel kachiel. Nyinga en Nick Okelo. Kiny bende wabiro romo makmana ni wado paro ne jogo te magin jopuonjre matimo KCPE, Kenya Certificate of Primary Education, kawuono wanyisoge ni wawishgi all the best en hayo maber mwakwayono e kindegi eki mondo mi uchak penj utim penj maber to mar Nyasaye telnu e yore gi eki te.